Dwe mar apar gana ariyo kod prariyo kod adek. Nyakwa Ramogi Odhiambo ni amor ahinya mar bedo kodi e wechewa manyien mag oimore kokalo e Ramogi TV. Par ni ma en odiechieng' ma bende nyawadwa Trevor Ombija mane owinjo bed ni nika to nikech adich ma ka kod kacha koro chuno ni nyaka abed ka mondo wadhi nyime kod weche manyien odhiambo ma kawuono. Odhiambo ni nyakwa Ramogi wan kod weche mathoth magi oting'o tielo machielo kendo MCAs ma Meru. Ochako go ombulu. Giyiere giduto ni Gavana Kawira Mwangaza owinjo bed ni wuok e apisi. Mago gin weche modonjo odhiambo ma kawuono nyakwa Ramogi kendo gin moko kuom weche ma wan godo e odhiambo ni. E kinde ma gavana mar kaunti ma Nairobi Johnson Sakaja bende koro wacho ni ok obi yie ne johanda swekra ma dho ngere dendo ni hawkers mondo mi obedie moko kuom apeyni ma e chuny boma ma Nairobi ma oyango apaya ma Moi Avenue kaachiel kod apeyni manitiere e geng apaya ma iluongo ni Tom Mboya Street gin mago ma bende waketo ni ayanga e odhiamboni. Weche mag ikruok ne penj nyakwa Ramogi bende gin moko kuom weche ma waluwoni e odhiamboni. To bende nang'isi saa achiel, wache kanuoni sani, ni wadhi bedo koda thuolo ma in inyalo goyo simu kendo indikona bende e sech bucha kata e sach buch jopiny nimar ok adhi bedo gi wendo ka to in ema kawuono ibedo wendona kindikona kendo igona simu mondo mi inyiswa ni to in iwuon iparo nade Somo mosebedo mar aboro ang'wen ang'wen manyiso ni aboro mokwongo joma ne timo somo mar primar ne chopo e klas aboro. Penj ma wang'ni itimo mar klas aboro ema dhi bedo mogik. Bang'e to lai manyien mar CBC ni biro ng'wane kendo dhi kode kaka nosechan. Omiyo penjo mara en ni ka in ng'at manotimo klas aboro, ber mane miparo ni klas aboro KCPE gi lai mar aboro ang'wen ang'wen ne nigodo ma samoro onge sani. Samoro nitimo klas aboro in janyuol gi e kinde ni ineno kaka nyathini luongi ni mondo mi konye timo achiel ariyo moko. Mago weche ma wadhi bedo godo. Inyalo chako orona ote mari e namba ariyo adek auchiel nono nono. Ichako ng'isa ni to in iwuon iparo nade wach mar KCPE mitimo mogik ni. Bende KCPE nonyago olemo kata ne en penj makare mane nyalo miyo ng'ato ng'e lai monyalo luwo ka odhi mbele kod somo mare. En e wach madwa ni wagoye mbaka kawuono. Nambana mar studio en ariyo auchiel kata ariyo adek auchiel nono nono ariyo adek auchiel nono nono. Mano namba mara mar SMS biro ndiko na Facebook en Ramogi TV Kenya e mbui marwa kar kanyo kaachiel kod handle marwa mar Twitter kata X en at Ramogi TV KE mondo mi inyisa pachi kotenore gi weche ma waikoni odhiambo ma kawuono. Weche mag thoye ma koro chak kel kod koth mar El Nino. Par ni Nyocha machiegni ka, jatend piny nowacho ni jokor chal kor lwasi wacho ni koth dhi bedo to ok odhi bedo El Nino moro malanda ahinya to dhi bedo koth madwa jiwore matin kopim kod kodhe mamoko ma osebedo e pacho ka nyakwar Ramogi. Gin weche madwa ni mondo mi aluw kodi achiel kachiel kendo gin weche madwa ni mondo in iwuon ibed ane koda chakruok nyaka giko mar weche manyien mag oimore otieno ma kawuono. Kamoro amora ma intie nyakwar Ramogi Bed koda mokwongo wayudane weche manyien ma wamiyo pek. Honorable members, the ayes have it and the motion is passed. And the governor stands impeached. MCAs ma Meru othicho oko kendo e apisi Gavana Kawira Mwangaza. We will file for a constitutional petition at the High Court to seek for conservatory orders. Jood bura ma Embakasi East kod Kasarani koro wuok oko kadwaro dhi e doho kwedo ng'eto manyiso ni ji ma ogedo e lowo ma Njiru gi alworane owinjo dar. The Honorable Mark Mwenje MP forthwith replaces Sabina Chege MP. Spika mar od bura opuodho okang' mar golo Sabina Chege lemo mar jalup jaleg kweth manok e od bura. Hizo lanes zina connect to Moi Avenue. Coming up, we'll have no hooking there. Gavana ma Nairobi Johnson Sakaja okumo ohanda swekra e geng nderni manitie e chuny boma ma Nairobi. Arwakni machiegni nyakwa Ramogi ne aseng'isi ni bed koda mar tudruok kata bed koda thuolo mar tudori kimiya pachi kochakore gi sani. Twak marwa dhi bedo motenore kod wach mar penj maduong' mar klas aboro KCPE ma bende itimo mogik e higani chakre ne chake higni buora mokalo. Gi thuolo ni nyakwa Ramogi namba ariyo adek auchiel nono nono mano namba marwa mar ote machuok miya pachi. Jaloko mari iluongo ni Wilson Ochuka, an iluonga ni George Bati. Machiegni. Gavana ma Meru Kawira Mwangaza othich oko e apisi kendo e tielo mar ariyo. MCAs ma Meru ogoyo ombulu mar thicho Gavana Kawira Mwangaza e apisno ka itude gi ketho tieng' abiriyo moriwo koda ka tiyo marach gi omenda mag jopiny, tiyo marach gi teko kata mbi mar apis mare to kod dhi ataro gi chik mar od bura mar kaunti kanyakla kod doho. MCAs duto 59 mane nie od burano ogoyo ombulu mar golo Mwangaza e tich ka MCAs 10 to ne olewo ma ok ochopo. Spika ma Meru Ayub Bundi koro ne kod thuolo mar seche 48 mar chwalo ripot ne spika mar od bura mar Senate Amason Kingi ne ikruok ne senators bende goyo ombulu mar reso gavana kata gole apisi. Okil mar Kawira Mwangaza Danstan Omari ne rik osechiwo milome mar kwedo okang' mar MCAs go sundo ni nyaka gol Mwangaza e apis. Members of this house, voting will be done through a roll call voting, which honorable members will be called in alphabetic order, and when the so-called a member will declare from where he or she sits that either I vote yes, I vote aye, or I vote nay. I, Aurelio Murangiri Kiramwana, vote yes. Honorable Felix Kidenji Mwirigi. I vote yes. I vote yes. I now direct that the clerk reads out the result of the vote. In the House, we have 59 members. 59 have voted aye, nay, 0. Honorable members, the ayes have it, and the motion is passed. And the governor stands impeached by the County Assembly of Meru. Thank you. Mana kaka ne weche chalo e od bura mar kaunti ma Meru e kinde mane gisegoyo ombulu ka gidwaro kuom tielo machielo thicho oko gavana margi Kawira Mwangaza. Owere kod mago en jaod bura ma Kasarani Ronald Karauri kod nyawadgi ma Embakasi East Babu Owino osingo tero ng'ur e doho mar Aywagra ewi ng'eto mar doho ma sani koro oketo jodak ma Njiru kod kibaji ni mar kuonde ma gigede iyango ni gin lope mane mosenindo Garrison Kirima. Luoro ma kamano okwako koda ka jodak machoka, Mihango kaachiel kod Kirima. Kata kamano, jodak wacho ni gin giikore bedo e winjruok kod familia mar Kirima kaka Walter Nyambaga miyowa ler. Kaka ndalo medo medore kaka wich bar kuom jodak ma Mihango, Choka, Njiru kod Kirima medo gidore bang' doho miyo gin nyaka tarik 31 dwe mar 12 mar higani mondo gidar, nono tibiro thulgi gungo gungo kod tinga tinga. Na iende kwa mheshimiwa so that ng'eto mar doho ma jaod bura ma Kasarani Ronald Karauri to kod nyawadgi ma Embakasi East Babu Owino koni gibiro dhi chwalo ng'ur margi e doho mar ywagruok mondo chak go tarubin nyadiriyo. We will file for a constitutional petition at the High Court to seek for conservatory orders, because this is a human right issue. Kuapili hiyo kesi isikuwe ndio kitu tunategemea, si ndio? Lakini lazima tuapil, si ndio? Na ni kwa nini mimi nasema tuapil ni hivi? Hii mambo ile wananchi wanaafektiwa na hiyo judgment ni wengi sana, si ndio? Jood bura go mane otimo romo kod jodak ma midhiero juko e kuonde chung' od bura kaka Embakasi East to kod Kasarani ochiwo kwayo ne sirikal mondo odonjre e wachno ni ma sirikal mar Kenya Kwanza ni kod mise magero ute ma nengogi ogonyore ne jo Kenya. Hii mambo tutaisuluhisha, maanake mambo ya shamba ina mambo mengi zaidi, lakini tutaisuluhisha. Tunataka tuombe ule upande mwingine ya Kirima's family wakubali waje kwenye meza, maanake hii serikali imekuwa ikizingatia mambo ya affordable housing. Serikali wanasema wanataka wajengee wananchi manyumba. Kwa hivyo si vizuri hata kidogo kama ile nyumba ambayo ishajengwa na watu wametumia mamilioni kujenga hizo manyumba, then tunabomoa hizo manyumba. Serikali lazima ijihusishe kwa hizi mambo. Na niwaambie ni kwa nini. Saa zile watu walikuwa wanajenga, serikali ilikuwa, si ndio? Saa zile watu walikuwa wanauziwa hizi mashamba, serikali ilikuwa, si ndio? Serikali wenyewe lazima wakuwe kwa hiyo meza kama hao. Shamba zote Kenya ni za serikali, si ndio? Dago kata kamano to lero ni giikore mar bedo kod winjruok e kod familia mar Gerson Kirima ponono gidwaro chudo. Tungekuwa na manyumba tunakaa vizuri, hatungekuwa hapa. Tulijikuta hatuna mahali ya kukaa, mwingine hana pesa hata ya kulipa nyumba, akasikia kuna mahali anaweza kuja na ajenge kanyumba aingie. Ndiposa tukasema asante kwa wale hata walichukua, hatuwachukii. Na sijui kwa nini tunarudi kuambiwa ati tutabomolewa manyumba, ati manyumba ingine ikuje ijengwe. Sasa manyumba hiyo itajengwa, si ni watu watakuja kukaa? Si hata sisi ni watu. I am talking to you, Honorable William Samoei Ruto. You have the capability of coming to us at a time of need like this. A phone call from you can save millions and thousands of lives here. Leo wanaishi na wanaendelea na familia zao, aishi na wasiwasi. Mheshimiwa, tangu hiyo hata itoke on Monday, kuna watu saizi wamelazwa Kenyatta juu ya shock. Watu sasa wameshtuka, wanashindwa waanzie wapi. Magi timore ka familia mar Gerson Kirima to pok ogolo dhogi e wi okang' ma gidhi kawo ing'eto mogol kod doho moyango ni gin e weg lope mosekelo ywaruok. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Wawuok e gwenge ma Njiru nyaka Ramogi wadhi nyaka e gwenge ma Baringo kuma piny owacho otero jolweny e gwenge ma Kapindasum e kaunti ma Baringo kaluwore kod monj mag jokuo jamni mane otimore e stesend obila mar Majoni makono kendo chwalo rakruok nyaka e sikund primar ma Kapindasum. Okang' ma kama okaw mar neno ni arita obedo mongirore e kinde ma jopuonjre ikore ne penj ka jotelo makono onyiso bad migawo mar arita mondo mi onon ndek kalapapla moro mosebedo ka fuyore e gwengego ndalo manok mokalo. Ndalo achiel bang' jomahundu manyayo kwe jamni nyandwat mar Hoho mar Okak rakore kod obila mag Majoni e gwenge ma Kapindasum. Rakruok mane ochwe nyaka e sikund primar ma Kapindasum, jolweny ma pacho ka oter e gwengego mar neno ni chenro mag arita odok e wang'e ahinya to e kindeni ma jopuonjre ikore ne penj. Magi timore e kinde ma jakom mar komiti mar weche mag arita e od bura mamalo Gabriel Tongoyo otelo ne jotelo mag Baringo e romo kod apisa mag arita e kauntino kaka yor manyo yore ma inyalo tiek godo mahundu. It is something that must be investigated. Na kama kuna watu walihusika, regardless who they are, we don't have sacred cows, they must be brought to books. We are all aware that the president has put a very clear roadmap and plan on police modernization, where our police officers will be enabled to tackle and able to address the issue of attack from the criminals. Jotelogo moting'o seneta ma Baringo William Cheptumo, jaod bura ma Baringo South Charles Kamuren kod jaod bura mar kaunti ma Baringo oseyo apisa mag arita kuom golo weche ma opogore e wi monj manyoro. Mimi naomba hivi kwamba operation ianze. Haijafanywa operation sehemu hii, hatujafanya operation. Sasa mpaka bandits wanatufanyia operation, na sisi tulikaset ili operation ifanyike, lakini sasa tumekaset operation ifanyike, lakini badala ya operation ifanyike, then bandits wametufanyia operation kwa kaseti men yetu. Bwana Commissioner, and I'm happy our NIS man is here. I want to demand from here today. We cannot be in a country where we are able to discover all these issues and we are not able to reveal who these people are. I am calling for thorough investigations. The criminals are daring the government. They are daring the security because now kama operation ingefanyika wangewezaje kushambulia kituo cha polisi hapa ya GSU? Jotelo nyiso piny owacho mondo onon ndek kalapapla moro mawachore ni osebedo ka fuyore e gwengego mar ng'eyo gima dipo ni omanyo. Kuna chopa ambaye inatembea hapa na ilikuwa imeshuka hivi majuzi na ikawacha mambo yake inashuka katikati ya bandits, na hiyo chopa huwa inashukanga, ni kawaida yake. Na tumesema, tumeambia serikali kwamba fuata mwenye chopa na mupate mwenye chopa na tuhakikishe kwamba naye amekuja kuandika statement. Na hii chopa ambaye inashuka mahali kasete ya serikali, na ni chopa ya kibinafsi na sio chopa ya askari ya Kenya. E kinde ma piny owacho kod jotelo medo keto kenge mag manyo kaka inyalo tiek monj nyandwat mar Hoho mar Okak, luoro medore e gwengego bang' arife manyayo kwe jamni nyomonjo gweng'no otieno ma piny orugodo kawuono, ka County Commissioner ma Baringo Sangolo Kotwa osingo ni gitimo duto manyalore mar tieko chuth jokuo jamni ma osebedo ka sando jopiny e gwenge makono kendo neno ni penj maduong' otimore maonge kod ng'ikruok moro amora. Tumeimarisha usalama na watafanya mtihani hapa ili tuone kwamba kila kitu iko sawa. Wakati ya shida ya jana huko nje, wakora waliweza kuharibu stima. Stima jana tukuwa nayo, but we have called Kenya Power and currently they are putting back the power. Kakoro piny madongo ma pacho ka mitime giko higa kayo machiegni. Geno mar jopiny kaachiel kod jopuonjre en ni piny owacho biro chopo singo mare mar keto arita mongirore ne jopuonjre ahinya to nyandwat mar hoho mar Okak mar neno ni jopuonjrego timo penj maonge kod ng'ikruok moro amora. Koro mogi magi kaka weche chalo, adwa ni mondo mi igowa nane simu sani. Namba mar studio en namba mineno ka nitiere e tie TV mari kanyo gi piny. Ibiro neno namba moro maringo kanyo, mane namba madani ywana to godo tol sani mondo wayud namba ni wagochni e seche mowinjore mondo kik wabed gi ng'ikruok e kinde ma ibiro miya pachi ewi kaka in iwuon iparo ni penj mar klas 8 kata KCPE ma koro itimo mogik ni en mano manopuodho kata opiago wi jopuonjre manotime to kod samoro pek manobedie kata ng'ikruok mane en godo bende inyalo orona ote mari bende 2 3 6 0 kata kamano gona simu sani. Namba en mineno karingo e bwo TV mari kata wang' jowi mari kanyo e Ramogi, mane namba madwaro ni mondo mi itigodo kigo simu, omiyo obiro nuore kanyo imake amaka kasto igo simu no sani ka wadhi mbele ka wabiro chako twak bang' nyiri machuok kende. Jaod bura mogwel kod duond bura mar Jubilee Sabina Chege gikone to thich oko kaka jaleg wi kweth manok e od bura ka Chege ogolo lemono tok ywaruok mapek neno e kind kweth mar Azimio kod Spika Moses Wetangula, kama ne Wetangula ne odire okang' mar wilo Sabina Chege kod jaod bura ma Embakasi West Mark Mwenje e bwo olalo e kinde mokalo. Mark Mwenje koro biro konyore kod jaod bura ma Suna East Junet Mohamed. In this regard, the Honorable Mark Mwenje MP forthwith replaces Sabina Chege MP as the deputy whip of the minority party. The Jubilee Party is hereby recognized as a parliamentary party within the meaning of Standing Order 20A. Consequently, the Honorable Sabina Chege, by virtue of the written support of 21 members out of 28 members of the Jubilee Party in the House, is allowed to perform in the interim the role of the whip of that party in the House. I wish to thank you for finally effecting the communication from my office regarding the change in the holder of the office of the Deputy Minority Whip. Can then the Honorable Mark Mwenje, as a member of the same Jubilee Party, be a whip in Azimio One Kenya coalition if Jubilee pretends to have left the Azimio One Kenya coalition? Jood bura ma kaunti ma Siaya koro ywa ng'ich ka giwacho ni onge pogruok moro amora ma gin godo kod gavana margi James Orengo. Ma en kata obedo ni MCAs moko wacho ni nitie weche mag orak moko ma apisi mar gavana pok otimo kaka ne giwinjore, gino ma gimedo ni nyalo rocho dongruok e wards ma giwuokie. Chris Owino kolonwa wachni. Pupni chal ni duogo kendo e kaunti ma Siaya. Tend kaunti no kod od bura mare wachore ni chalo kama koro awayo dhi jogore kod lak. MCS mane Ramogi TV olosogo ne onyiero weche madhi mbele ni chalo ka gima gilieko ni ginyalo chwalo e od bura paro mar thicho gavana Orengo e apisi. To koro waneno gima timre, but so far rumor madhi around about assembly planning to impeach the governor, not at all. My government marwa, we will always give them easy time to work, and if in case of such a dream, that will be a very pipe dream that cannot be realized as for now, because there is no major reason for us to do that. Kad bed ni ng'ato moro kod wach governor to kanyal ng'eyo to gima ng'eyo kuma wantie ni ne kad bed ni ng'ato kod wach to da winjo nikech ka ng'ato dwaro gimoro kuom governor mamare ka en MCA modwa konyo go jopiny makare to governor odagi nyaka iwinj kobadho gik ma dhano nitie. To so far kuma antie tanyalo wacho ni pok awinjo ka ng'ato obadhoge kata nok odwaro governor kata nodwaro gimoro kuom governor to governor ok omiye. Otiato medo ni pogruok manenore e kindgi sani kod governor en mano mar pok mar omenda magiwacho ni biro konyo e chwalo dongruok e wards maggi, to moloyo e kindeni ma koth oselandi ni biro medore e pacho kae. Concern marwa en ni mondo mi kaber to wach ma contracts obed expedited nikech ung'eyo ni nyiwacho no wach mar El Nino mabiro mbele kae. And koro around December ng'en process mag procurement kanyaka sani pok gigo rumo. By the time a procurement rumo, we have got the statutory period monego bed ni itieko eka tenders bed awarded. That takes some time. Maling'ling' ma waseyudo kata kamano wacho ni chal nitiere orak moko mag kaunti ma jood burago dwaro mondo gavana omigi. Ma osekelo fwere e kind apis gavana kod MCAs, ka moko bende wacho ni jatend migawo mar omenda e kaunti no Bernard Omolo ema ochung'negi e dhood orak go. The implementation of these projects are by the accounting officers. There is no way the governor is involved in implementation of the projects. We have given the budget lines to different departments. It's upon those departments to procure rightfully in line with the law. Jo od bura mag kaunti ma Siaya kod gavana e kinde mokalo osebedo katiyo e twech achiel, gino ma jopiny osebedo kawacho ni chal ka gima od bura mar kaunti no ok ti tije e yo makare, kaluwore ni onego bed ni gin ema gigoyo kogno tij gavana kod kaka otiyo ne jopiny. Wuok tich jumani, MCAs wacho ni yande ne giromo kod gavana James Orengo e boma ma Kisumu. Romo ma giwacho ni ne en mar galamoro mar wilo paro to ok mar keto gavana e orindi maliet kaluwore kod gigo ma gidwaro ni mondo otimnegi. En adier ni nyambe ne waromo gi gavana to ok ne waromo otieno. Otieno nonwang'o ka wan e romo. Tiende ne en romo mane dhi nyime to yware ma nyaka ochopo sama piny ochido kawaida kaka unyalo yalo bura ma salew. Koro bang' romo to watieko bura to kila mtu odhi ode kata dalane. An MCA nyo yiera to nyo yiera ka gavana i executive kanyo. Josiasa gin mana wan kod gavana. So nitiere moko mwarado to koro wago mbaka kaka josiasa. Even discussions on the future of our governor kaka an ODM member ma oyier gotiko to an jagoro mar chama mar ODM, we will meet, and those are now processes outside the normal running of the government. So sama nyo watimo magi nitiere meeting moko mwarado go kaka jo party to kod governor marwa. E higa achiel nyaka ne gicham muma, MCAs ma Siaya osethicho oko mane jatend migawo mar pi e kaunti no Julie Caroline Onyango kaachiel kod jalup gavana William Oduol e dwe mar auchiel higani. Kata kamano, Oduol ne ores kod od bura mar Senate mane owito oko paro mar gole e apisi. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Wadhi nyime nyako Ramogi. Gavana mar kaunti ma Homa Bay Gladys Wanga otimo lokruok ne apisas madongo e migepe mopogore opogore mag kaunti no. E lokruok ma kamago, Wanga odaro Jack Obonyo ka ogole migawo mar ochumi mag nam kata blue economy kendo chwale dhi bedo e apisi kata apisa maduong' e migawo mar ohala kod kembe. Judith Ombok owuok e migawo mar dongruok mine kod kit chwech duto kendo dhi e migawo mar pur. Joshua Orero ema koro dhi bedo apisa maduong' e migawo mar dongruok mar alwora mag nam kowuok e migawo mar ohala. Samuel Orero owuok e migawo mar pur kendo koro dhi bedo apisa maduong' e migawo mar keyo pi e puothe kata irrigation. Ka Dolphin Ochere owuok e migawo mar somo kendo dhi e migawo mar dongruok mine kod kit chwech duto. Kennedy Ojala ma osebedo kaka apisa matayo jokanyo kata jokanyo kata stakeholders dhi e migawo mar mwandu manie lowo kod ochumi mar yor lony ka thuolo mare ikawo kod Maxwell Omenda ma osebedo e migawo mar somo. Jatend migawo mar arita Kithure Kindiki koro chwalo kwayo ne od bura mondo mi sirikal oyud thuolo mar chwalo obila ma Kenya dhi keto kwe e piny mar Haiti. Penjo osebedo mathoth kowuok kuom jopiny kendo manyocha miyo doho ochungo chenro makamano. Jaod bura kata jood bura ne obedo gi thuolo mar twak ewi okang' makamano ka kweth makwedo sirikal omedo mako chung' motegno ni ok gipuodho dwaro mar sirikal tero obila ma pacho ka e piny Haiti. Komiti mar od bura marango weche mag arita kwe ni kod thuolo mar nyaka tarik 8 mar dwe manyien mar chwalo ripot ewi penjo manitie kotenore kod chenro mar tero obila 1000 Haiti ni dhi kedo kod kweth mag jonjore. Refer the memorandum to the Departmental Committee on Administration and Internal Security for consideration. The committee is required to consider the memorandum jointly with the relevant committee of the Senate and submit its report to the Houses of Parliament on or before 8th November 2023 to allow for a timely disposal of this matter. Thank you. We never appropriated any resources to deploy forces outside of this country other than what we approved for the Kenya Defence Forces in the DRC. Therefore, if we are deploying our police service to Haiti, who is going to pay for the bill? I am waiting for the committee to deal with that question and tell us whether we need to appropriate more resources or whether someone else is paying, because if it is a UN mission, then the rest of the world should be able to pay for our servicemen. We I've got no capacity as a house to authorize or purport to authorize the National Police Service, which is not a security force, as contemplated under the Constitution. So I want to plead with you, before the matter is seized off by the committees, the relevant committees, that you do reconsider the message and come back with a considered ruling on the matter I am raising, because it is of immense public interest. This House can only act in accordance with the Constitution. Yiena mondo mi akaw yueyo marwa mokwongo e weche manyien mag Oimore Nyako Ramogi to mede par ni buch jopiny ang'isi ni biro bedo kama inyalo orona ote mari nambari 3600 kata bende inyalo gocho gie sani e lai mar simo mineno ka ringo e bwo TV mari kanyo. Kawe nambano kasto igoye mondo mi wabwalu kod gochoni ka imiyowa pachi e weche manyien e kinde mabiro chako goyo mbaka ni to bende ineno ka somo mar kata penj mar KCPE makoro rumo e higani ma emidhi time mogik nyithindo matimo KCPE e higani emotime mogik nyaka Ramogi bende ne en kod ndhadho bende ne okelo lokruok bende ne onyiso nyalo mar japuonjre e kinde ma japuonjre ne yudo somo mare. Erokamano ahinya kuom kete e Ramogi TV. Jok maneno ka medo ndiko na kawe asome moko ariyo. Kansila Francis Obwanda mar Siaya County wacho ni County Governor gi MCAs tiyo maber miwuoro, onge pogruok moro amora mwaseneno. Erokamano ahinya. Kasto ka bende aneno ka Baba Papa Wuod Wang' Apala wacho ni wang' ni Jomeru ojok gi gavana margi kabisa. Kotony kendo to gibiro kotony to gibiro ok ang'eyo gima ondiko kanyo kata kamano wacho ni kotony kendo to apani owuoro awuora wach madhi nyime e kinde ma weche ma Meru dhi nyime. Kefo Ochieng' kata Rambo mar Masara wacho ni en okwayo maber ne Kikonge Primary kod Masara Primary School e kinde ni ma gidhi nyime kod ikruok ne penj mar klas 8. Kasto ng'ato wacho ni Ramogi ler ahinya, Babu Owino en fulu madiere, oriore sawasawa. Sinto ka nitiere baba dogo wacho kamano. Erokamano. Runi Punde kawuok Kaseme Junction Kabege, Ramogi TV yo makare kendo omor ahinya kaka weche manyien. Oriba Daktari kawuok Nango, Ramogi chopo ne maler e tiend got kanyo. Somo machon marumo 844 apani osechako mana ndiko na, omiyo med mana ndiko na namba en 23600 kata idhi e Facebook Ramogi TV Kenya. Namba mar simu minyalo goyo en mani ringo piny mar TV mari kanyo, omiyo timane mano gie sani. Wakaw yweyo ka waduogo, pod wan gi mamoko. Jipange na Viusasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia Viusasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi 3,000,000 cash money. Kushiriki, piga *487*3#, chagua Jipange na Viusasa, kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe, unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na Viusasa. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 2978. Female genital fistula FGF en tuo ma ikelo kod muoch moremo kuom kinde malach ahinya to ok okaw okang' mapiyo mar manyo thieth. Mae nyalo kelo mol mar oko matin gi maduong' ma ok chung'. Kik ibed gi luoro. Fistula inyalo geng' kendo nyalo thiedhore. Mondo mi otiek magi duto, Royal Media Services, Homa Bay County Department of Public Health and Medical Services, M-Pesa Foundation kaachiel kod Flying Doctors Society of Africa sani kwayo mine ma odak kod tuo mar fistula mondo wuog oko ne thieth manono mar fistula mabiro timore tarik 20 dwe mar 10 higa mar 2023 nyaka tarik 26 dwe mar 10 higa mar 2023 e Homa Bay County Teaching and Referral Hospital. Kanyakla waduog kuru nyadhi gi geno ne mine ma odak kod fistula. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tem ane keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo ka mamoko to ikung kata ikan. Wekelea na shabiki kaende kaende. Kwa majina anaitwa Mary Mumanyi, mkaaji wa Pipeline. Mimi nafanya kazi ya clerk officer. Time nilipigiwa simu nilikuwa kazini, ni venye singeweza kuruka poko penye watu walikuwa wengi. Mtu wa kwanza uliambia baada ya kuambia umeshinda pesa ni nani? Bwanangu. Ai, wengine wanaficha wewe. Ilibidi nimtumie message. Hii pesa tunaipangia kufungua biashara. Uko na marafiki huko mtaani pengine waaminingi ukiicheza, unaweza ukawaambia aje? Kama mimi nimeshinda, pia wao watashinda. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, iende kila wiki. Play responsibly. Betting can be addictive. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. E ohala gi mwandu, wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuma inya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo e level mar bedo brand, onego bed ni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto ogolo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto oket pesa gi e savings mondo wapuonjgi kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. View Travel presents Hidden Gems and Well-Hidden Treasures. 3 days, Mombasa, Diani or Malindi from 13,999. 3 days, Masai Mara or Amboseli from 14,500. 3 days, Savo or Samburu from 23,000. 2 days, Mount Kenya, Naivasha or Nakuru from 3,900. 5 days, Dubai or Zanzibar from 640 USD. 5 days from 1,050 USD. 5 days, Egypt, Thailand or Turkey from 1,150 USD. 5 days, Malaysia or Singapore from 1,100 USD. 5 days, Santorini or Maldives from 1,680 USD. Contact us on 0703 254 254 or book online at www.viewtravel.com. Ni kendo nyakwara Ramogi wadhi nyime ndalo dong' matin ne 5 to penj madongo chakore ayanga e pacho ka. Jokanyo mag sekta mar somo koni ikruok makare oseketi kendo jopuonj matayo penjno bende osepogi kuonde ma gidhi tiye. Kata kamano, kaka Judith Omondi lero, riwruok mar jopuonj KNUT obwogo kawo ndamo mager poni duol matayo penj e pacho ka KNEC odeko kod chudo mag jopuonj mabiro tayo penjno. Juma dhi karumo kendo wuok tich okayo machiegni. Piny madongo mag grade mar 6 kod klas 8 chakore ayanga. Jokanyo mag somo e counties ma opogore opogore koni piny Kenya osetimo ikruok makare motelo ne penjgi. E kaunti ma Homa Bay, komishona mar kaunti no Moses Lelan oyango ni e skunde te mag piny owacho kod mag ji giwegi mayudore e kaunti no, kwand jopuonjre maromo 40,583 dhi timo penj mar klas 6, klas 8 jopuonjre maromo 42,208 ka jopuonjre mag klas 12 madhi timo penj mar KCSE e kaunti no to romo 28,661. E twak mare gi jofwambo, Lelan ne oyango ni arita makare oseketi e containers duto 13 ma okanie penj e sub-counties te ma Homa Bay, kendo apisas mag obila kaachiel kod apisas mamoko mabiro chung' ne penjgo oseiki. The deployment of supervisors and invigilators have already been done, and this is a domain of the TSC, and this process already has been concluded. And all the next centers have supervisors and also invigilators for both the KPSEA exams, KCP, and also the KCSE. This year we have 2 additional. There is one in Lambwe and in Bita, and another additional container at Gotoyaro. Kaunti ma Bungoma, Director mar somo koni giseiko apisa duto mag penj ne kawo otese mag penj diriyo odiochieng' kaka ne ochik kod migawo mar somo. The second paper, which has already given us problem in terms of early exposure, we hope is going to be managed this time. All the examination officials have been briefed, and this time we are going to have many secondary school teachers invigilating the exams in the center, that the changes that we have. Kata kamano, jagoro maduong' mar riwruok mar jopuonj KNUT, Collins Oyu, obwogo kawo ndamo mager ne duol matayo penj madongo e pacho kae KNEC, poni ok gichiwo chudo ne jopuonj mabiro tayo penjgo e wang' saa. It is a total sacrifice of a teacher to do this work. Mark exams, supervise exams, invigilate exams. We call upon the National Examination Council. The business we witnessed this time round, and this is the year 2023, let us take a total departure from the behavior and the kind of frustrations that we gave our teachers this time round. We shall not sit back again. And you know, I don't want to lead teachers to the streets. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyakoro Mogin jalo ma samoro notimo klas 8 KCPE higni mosekalo chien, kendo samoro ning'e kaka nochalo, samoro bende nyathini moro notime, samoro kata watni moro notime, to bende ineno ka gik mane dwarore sama itimo penjni, kata bang' wuok e penjno ka ji donjo e klas 9 kata form 1, ne nitiere kaka ng'ato wuok e klas 8 kosetimo penj mar KCPE kodhi e klas 9. Ang'o ma inyalo paro godo penjni ma samoro inyalo wacho ni nober gada ahinya, kata samoro mane nyalo bet ni ne ok ober gada ahinya e kinde ma koro itime mogik e pacho ka kaluwore kod lokruok mobedo e sekta mar weche mag somo. Ka aneno ka Orimba Daktari kawuok Nango wacho ni Ramogi chopo ne ang'eyo makare nitiere e tie got kanyo. Somo machon marumo mar 844 ne ber ahinya bati, kendo masani to dwa bedo gi omenda mang'eny. Mano wach manitiere ka. Aneno ka nitiere achiel kuom jalo ma bende ogochonwa sani mondo mi onyiswa ni en to en gi ng'a. Esbon ne gochonwa kanyo to simbi ong'adore. Aneno miya ne gimiluongo ni experience. Experience mari kata gimi iwinjo ni notimore ma samoro inyalo paro godo penj mar KCPE Nyakwar Ramogi. Adwa ni mondo mi ka okaw simbi tigocho. Somo mar 844 okonyo ji sana e weche mag pur gi ohala. Ng'ato wacho kamano. Kasto ka wantiere gachiel kuom jogo ma bende ochiko itgi. Hello, ma Ramogi TV. Ma abati ka koa Mulewe. Yes. An kadwa wacho weche mag KCP mokalo. Yes. Kendo aneno ka KCP mokalo naber ahinya kabisa, kendo kata kane iwuok e kidhi e klas machielo to mor na bede. Mar ariyo na omiyo ji mijing'o mar tiyo matek kabisa. Ka sani to koro rumo, to but mijing'o na en go motegno kabisa. Kata ka nitieko penje, ka idwa donjo e form 1, to niyudo ka in gi teko moro kata mor moro kata ilo moro mar donjo ang'owa mar donjo e form 1. Mano ema anyalo wacho. Erokamano ahinya, erokamano ahinya kuom golo pachi. Nyakwar Ramogi, in bende med mana gona simu mondo imiwa pachi e wi wach mar KCPE. An anyalo paro KCPE chieng' mane watieko penj mar KCPE. Nwating'o mana longe wadhi godo nikech ing'e ni irwako siruaru e skul mar primary. Ting'o mana long, idhigo ma kiwuok ne A, kalo gate to isedonjo e longi moro idhi e center. Koka norumo chieng' tich ang'wen, chiro god kwer. Ai, piny yom kendo mit. Ok ang'eyo ni in to experience kata ang'o manene KCPE, obed ni en mar somo kata gimoro mano mori kata mano obedo ni maber KCPE ma iparo ni wuok ne ni nyalo kelo pek kipimo kod kit somo masani ma bende koro donjo mokawo kar KCPE Nyakwar Ramogi. Wan ka kod ja gocho machielo miluongo ni Evelyn. Evelyn ma Ramogi TV, hello. Yes, Evelyn. Hello, Ramogi TV. Yes, Evelyn. Ma Evelyn kawuok Chambe Ang'oga. Yes. Mos ahinya Evelyn, simbi ong'adore kanyo. Kata kamano dwa miyo ane pache. In ma bende inyalo miyowa pachi, miwa ane pachi nikech aneno ka gindiko bende ndika ndika 2 3 6 0 0 mondo ayud pachi ka kaluwore kod wach ma awachono. Ken kawuok Pala Koguta wacho ni 844 ne ber nikech nyathi ne dhi e klas 9 ka gitegno. Stephen Maya mar Homa Bay County wacho ni ler kabisa, awinje kowuok e gwenge mag Rachuonyo. En gima ong'eyo kendo monyalo wacho ni somo mar 844 cha ne ber kabisa moloyo somo masani. Wan gi jal machielo ma bende gocho. Hello, ma Ramogi TV. Ma Regan. Yes, Regan. Kawuok Awasi. Yes. Somo machon ne somo mabiro. Nikech ka KCPE. Hello? Yes, awinji Regan. Ng'eni ki katimo KCPE ka koro adhi join form 1. Yes. Tawinjo ka an gi mor moloyo somo masani biro ni. Nikech iyudo kadhi join form 1. Lo? Yes, yes, Regan, awinji. Mos, mos Regan. Regan wacho ni en kanotieko klas 8 to chunye nowinjo ka nigi ilo moro mopondo ka koro nodhi donjo e form 1. Owacho ni koro owuok e primary odhi e secondary. To owacho ni sani ka koro ji wuok kata ni otimo klas grade mar 6 to oneno ka samoro mor onge ahinya kaka joma notimo klas 8. In to ang'o minyalo paro godo somo mar klas 8 ahinya to penj mar KCPE ma koro itimo mogik e higa ni nyakwara Ramogi? Miwane pachi mapiyo piyo, gochonwa e namba marwa mar simo mondo wadhi nyime. Inyiswa pachi ewi wach mar KCPE ma koro rumo e higa ni nyakwara Ramogi. Adani mondo mi wakawane jal machielo ma bende ni kodwa e line ma osegocho ka. Kevin, kinyalo winja ma en Ramogi TV, nyiswa ni to in to ang'o minyalo paro godo KCPE bed ni nitime e kinde mokalo? Mae iluongo ni Pastor Kevin Wudowiti, an Molem. Yes, in Nairobi ka Molem, Pastor Kevin, machiegni. Erokamano, erokamano Daddy. To an gima anyalo wacho, somo masani ni ber moloyo machon. Yes. An ndalo mana somo, manisomo 844 cha. Niyudo ka kisungu nwaradogo koro joma dongo. To sani nyathi ma ja grade, ja PP1, PP2, dum namo iye Daddy Cool. Koro an apoyo somo ni kabisa, oloyo na machon 844 we macha modhi nikech macha tabu, ng'ato tiyo e sikul molokre jaduong' timo klas 8 kapod okia dhum. Erokamano ahinya Pastor. Sani aneno ka nyithindo an gi moko ka Levis gi Lavington dhum e ot kama nyithindo dhum na kon ma an be koro dhoga moko ne koro aduok nam. Erokamano ahinya Pastor. Erokamano Pastor. Aro Pastor kawuok Molemo wacho ni chon jomoko ne nyalo tieko klas 8 timo KCPE kapod gikia dhum, lakini sani somo masani ni to miyo nyithindo bedo gi tiegruok makare kendo giwuok e klas ka wigi bith nyowuoyo. Joma bende medo ndiko na ka wacho ka ng'iyo moko kuom jok ma ndiko kamiya pachgi, anyisi ni mondo mi imiya pachi ewi wach mar somo ma bende ne kelo penj mar KCPE ma en 844 ma koro nyaka gie sani rumo e higani. Emmanuel wacho ni somo mar 844 ne ber. CBC downloading and uploading exam expensive, wacho kamano. Ng'ato wacho ni 844 ahinya to sa KCPE ne ber nikech inyalo geso ka answer kikia. Ka wiyi owil go to nikech nitie ABCD igeso tu iwero Peter penjo paka to ipo ka iyudo kata ka en B kata ka en D tisekete kanyo. Mano bende ng'at machiel kuom joneno magwa paro godo wach mar somo ni. Walter Obunga, KCPE ne ber moloyo masani, somo masani kende tek. Wacho kamano. Philip Odero Ongulo kantiere Sondu Bati, an ahero somo mar 844 ndalowa nwatimo nyaka music gi home science to ne okane kidwaro gik masani idwaro kuom nyithindo. Somb CBC ni pek moloyo kata mana mar sekondar. Konyisa ni ayier e kindgi to adok adoka madhi time klas 8 KCPE cha mane madok go. Okay, mano e kaka iwacho. William Nyadawa, gima ne ok ahero gi somo machon ne en ni ne oketo piem ma ok ochuno ahinya. KCPE ma iwacho ni skul ni emoyombo KCPE moro cha ok oyombo. Mano gima William Nyadawa wacho ni ne ok otimorene maber ahinya kotimo KCPE. Wacho ni piem maonge kore. Ka bende Purity Agai bende wacho ni en bende owuoro kaka wach mar Peter Penjo Paka ne nitiere e penj mar klas 8 KCPE. Kasto ane kaka owacho kanyo. Okay, Nyakoromogi, aparo ni erokamano ahinya kuom miya pachi, kuom nyisa gima ing'eyo kotenore kod wach mar penj mar KCPE. Amor ahinya nikech iorona ote mari, amor ahinya nikech in bende igochona kendo ikawo thuolo mari mar miya pachi. Wawere kod mago ma otimo mano Nyakoromogi. Gie sani ni ok ang'e ka nitiere lai machielo, ng'at machielo mantiere e simu. Onge ng'at moro amora Nyakoromogi ma nitiere e simu sani. Wawatiek gi kanyo. An anyisi ni chieng' mane watieko KCPE, mane wadhi tieke ne wadhi gi longe nikech nirwako sirwaru. Kitieko ni tirwako long to idhi e center machiegni nikech chieng'no bende mane chieng' chiro god kwer. Koro ka school Raha Primary to arwako mana nyawo longa moro mar side pocket to koro adhi mos, nikech koro an atieko wach mar primary koro agone oriti. Koro iluongo ni ma jaseko. Erokamano ahinya Nyakoromogi. Mano kaka weche mag KCPE ne chalo koda. In bende erokamano kendo kuom miya pachi e wi wachno. Machiegni Nyakoromogi bang' wuok e buch jopiny ma bende in emibedo wendo na dhi nyime. Miyo moro ma jahigni 72 owito ngimane tok ode lwar kuome kaluwore kod koth ma pek manyomakore kod yamo manyocha otieno ma piny orugodo kawuono e gwenge miluongo ni Papai, Teso North e kaunti ma Busia. Mohingo anyuola 30 noyudo midhiero ma opogore opogore ka otenore kod koth mapek no, gino ma bende noweyo oganda 10 kod hinyruok kaka Andrew Ndego koro leronwa. E dala mar Mosenindo, Pelista Akumu Kwara, jirende ochokore mar nyiso lit margi gi kuyo ne lal ngima ma apoya mar Pelista ma jahigni 72 mane ot opodho kuome e kinde mane onindo. Temo mar jirende mondo mine rese ne ogore lwanda. Nikashtukia miti zote zinaanguka upande wa nyumba juu, sijui ni nini iligonga. Nilikuwa nimeingia ndani, nikashtukia tu maji zinaingia ndani ya nyumba, singeweza kutoka nje. Nasikia watoto wanapiga nduru. Baada karibu dakika 15 hivi mvua imeisha. Nikatoka nje kuangalia madhara ambayo imefanya. Madhara kubwa sana. Imeng'oa nyumba upande wa juu, imeangusha nyumba ya jirani. Nikaangalia upande wa chini, nikaangalia hata jirani, nyumba zote hakuna. Jodak mane oyudo midhiero ka otenore gi achiedh nade makama koro wuok oko mar kwayo sirikal mondo ne ni oketo siniani e yango okenge ma ong'ith mar rakore gi midhiero maket koda ma mane oweyo ka giruwo piny e koyo kaachiel gi kelo lal ngima gi hinyruok ka omakore gi kethruok mag mwandu ma nengogi pok oyangi. Msichana ameumia hapa na mguu, kijana kifua, alafu hapo nikaanza kulia. Nikaangalia mbuzi nini yote, matumbo yote imetoka nje na mtoto yake pia amekufia hapo. Kodh yamoni bende wachore ni ne oketho moko kuom skunde gwengego kama gitimore mana ndalo achiel kende tok sikund Dadira mayudore kar chung' od bura ma Butula bende ne oyudore masira machal kod mae. Andrew Ondego, Ramogi TV. Bang' jatend piny Kenya William Ruto lando ni koth mapek mar El Nino ok bi bedo kaka ne jokor lwasi olieko, moko kuom jodak ma Mombasa dwa ni piny owacho odhi mana nyime gi chenro mane gitayo mar gayo pi mar oula. Kata kamano, moko kuom jogo ma pi oula osebedo ka daro kendo muko utegi kendo ne jokoni kibaji manyocha ne goyogi koro odok chien bang' lendo mar jatend piny Kenya ewi wachno mar kodh El Nino. Joja oko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. Gweng' mar Unyu kaachiel kod Mwamlai ma duto nie od bura ma Jomvu Mombasa gin mana moko kuom gwenge ma pi oula osebedi ka kele midhiero mapek ne jodak. Lendo mar jokor lwasi ni koth mapek mar El Nino ne kidek chwe ne oolo koyo ne jodak e alworago. Ot moger ma kata omuon kata en mana od block gore ga piny. Wayudo asara kabisa. Wan almino ok wamor ga go. Ma kwawinjo to wadak mana kata kinindo tiluor. Ka koth ochako chwe tiluor. Nikech watiwinjo mana komuoch ni tiach to mano osedhi. Kae ne dhano tho, ng'ato kane oselwar kae to tho dhi nyaka nam kocha nikech ne wan kama tek. Nyithindo kane ndalo mochopo ma nyithindo dhi skul, nyathi ne ok nyal dhi skul kok iting'o nyathi ng'eyi bikowo. En gino mane omiyo gidhiro tend kaunti mondo mi oketie chenro mowinjore mar gayo pi oula mosebedo ka nyorogi e miechgi. Achiel kuom ikruoge mane tend kaunti ma Mombasa otimo en gero olalo mar tielo matudo gweng' mar Unyu kod Bangladesh. Chenro mane wapango ne en wach darajani, ma darajani noripo ni konywa about koka El Nino. To mar ariyo bende ne nitie daraja moro kae mane ginene mbunge marwa ma Jomvu nolosonwa. But daraja chande kuom sani daraja no pok otieke. To bang' jatend piny Kenya William Ruto lando ni kodh El Nino kidek bedo maonge kaka ne jokor lwasi olieko, jodak onyiso luoro ni chenro mane idhi godo nyime mar gayo pi oula kidek chung'. Ma pesa kane oseket maloso bridge yore legeko, wan kaka jodak mar Unyu kar kendi wakwayo ker mar mondo mi oyie ayieya mpango te manosebet ni timo e yor ma El Nino mar mondo mi otimre nikech wan jodak wan ema waywak. Barabara ni ema koro wan go shida maduong' nikech daraja to koro waneno kendo wamor. Nikech barabara ni ema kolos nyathi madhi skul nyathi yudo kaka kalo kachiko Bangla nikech duogo kar ka to dhi nyaka Bangla to barabara to rach. To e gweng' ma Mwamlai, jodak koni gimor gi gedo mar olalo ma bende ne geto tero pi oula ka ywakgi to en ni maino ne oketi mana e loso apaya ma ok kuonde ma ji odakie. Watabiri wale walituambia kuna El Nino, sasa tunakuja kuambiwa mwisho hakuna El Nino. So sasa ni kasi wenye wananchi ndio tumechanganyikiwa. Penye tumetengezewa ni njia, hatujatengezewa kule kwenye makazi yetu, yani nyumba yetu. Juu tuko na watoto, hatuwezi jua ikija usiku unaweza finikwa na ile nyumba na watoto wako ndani. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Koro koro yangore ni oganda jo Kenya tiyo aoyaye gi apeyni ma pacho ka gino makoro kelo medruok masiche mag apaya thurka ma oyangi gi migawo mar apaya kod wuoth e romo mane okelo kanyakla jokanyo e sekta mar wuoth kama migawo mar apaya osingo tiyo kanyakla kod duol marango chenro mag apeyni NTSA mar duoko piny kwan mag masichego. Lydia Okeyo nigi ler. E romo manokelo kanyakla jokanyo e sekta mar wuoth, migawo mar apaya kokalo kuom jagoro mongirore e migawono Mohamed Degar oywago kwan malo mar masiche mag apaya e pacho ka ka gisingo timo duto ma ginyalo mar duoko piny kwan masichego mathoro kawo ngima jopiny ma ok tin ne 4,000 higa ka higa. We are having over 4,000 lives that are lost in our roads every year. But that is not only that, because we have a score of those who are injured, some of them permanently, having permanent disabilities. We also have, widows that are created. We also have orphans that are created when some of these accidents take place. People should not die in roads. And we all know somebody who we liked, we loved, who has died or been very badly injured in road accidents and is now disabled. And that should not happen. Bengi mar piny mangima The World Bank onyiso yie margi ni piny Kenya nitiere kod nyalo mar kedo gi masiche mag apaya ka gisingo medo chiwo sir mar omenda mabiro konyo bero sekta no. We've had two road projects ongoing. One is sort of in the South Sudan road, a project that has an incredibly long name that I will not pronounce. It's the road basically going to Turkana, and now we have also another project in the Horn of Africa Gateway Development Project that is again building roads in the northeast. Both projects have had strong, about $30 million told in total, allocations for road safety. Bende migawo mar apaya oseyo derepe matiyo gi apeyni ka gionge gi tiegruok mowinjore ka koro gisingo duoko piny kwan masiche mag apaya thurka. Boda boda, someone is just trained in a maize farm for 5 minutes and the next day is a rider. This is a very critical sector, but we must ensure, just like the way we are regulating public service, vehicles, we are also regulating private vehicles to ensure that there is discipline. Migawo no osingo tiyo machiegni gi migepe mamoko kod counties ma pachoka e bero sekta no kendo chiwo puonj ne oganda e weche mag apaya. As government, we are going to work in a multi-agency approach together with the Ministry of Interior and National Administration. We have so far established over 30 county safety committees by the respective county governments. We're in the process of establishing more so that we have a total of the required 47 committees around the counties. Bende igeno riedo chike mag apaya thurka kaka yor duoko chien kwan mag masichego. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Wadhi nyime nyaka Ramogi. Migawo mar thieth e kaunti ma Migori komakore kod riwruok mar Lake Victoria AIDS Support Organization kod riwruoge mamoko ochako chenro mar puonjo oganda yore mag kedo kod dang'ni mag paro e sub-county ma Nyatike. Jafwambo marwa George Juma nigi lerno. Dangni mar paro en midhiero ma omako kwan oganda mathoth e kaunti ma Migori. Lipot yango ni kwan oganda mane odhi osiptal mar manyo thieth ma otene kod dangni mar paro e higa mar 2022 ne romo 1,900 ka ipimo kod kwan maromo 1,117 manodhi manyo thieth e higa mar 2019. Sub-county ma Nyatike en achiel kuom gwengego ma kwan oganda mantie kod dangni mag paro osedhi malo. Osemedore kendo within Nyatike en gima medore ma dwaro mar mondo many kaka inyalo konye. Kwasemanyo gi e kor mier en kelo gi ithiedho gi. But jomoko samoneno ng'ama nigi dangni mar paro gi ignore gi. Instead mar ting'e otere osiptal. Kaluwore kod kwan malo mag oganda mantie kod midhiero mag dangni mag paro, migawo mar thieth e kaunti ma Migori ka otenore kod riwruogno mar Lake Victoria AIDS Support Organization, bad migawo ma ochung' ne jogo modak kod ng'ol kod mamoko dhi nyime kod kedo kod dangni mag paro e kind oganda e gwenge mag Nyatike. Jogo ma nyaka sani wase identify e chenro ni gin ji mohewo 130. Wantiche wa identify mana joma nigi chandruok e dierwa to wa refer gi kendo giyudo konyruok kuonde mowinjore. Kwayudo the survivors from different groups to wachoko gi kanyakla because they have a common problem, a common goal and a common issue ma is relating to their health. Chan en achiel kuom gigo ma oseyangi ni osekelo dangni mag paro e gigo mag Nyatike. Dangni mar paro biro nikech dhier kata nikech kilalo ng'at mihero. To ma osebedo ko otiyo ogandawa to moloyo sama ne korona koro bedo higa mar 2020. Nitiere jogo ma caregivers ginyalo go ohala. Jogo wabiro temo mondo wasirgi mondo mi gigo ohala e yo motegno. Dwaro nitie ni mondo koro piny owacho mar kaunti ma Migori ka okalo kuom migawono mar thieth ojiw chenro mag chiwo thieth ne jogo mantie kod midhierono mar dangni mag paro. Onego wabed gi centers mimiyo mikonyogie kendo iritogie kabisa kendo inyalo konygi e yore mag health. Moko kuom oganda e kaunti ma Migori osewito ngimagi e yor derruok nikech midhiero ni mar dangni mar paro. Ka bende jiwo jogo eko mantie kod midhiero ni mar dangni mag paro mondo owuog oko kendo koro many kony. George Juma, Ramogi TV, Migori. Sirikal makadho kokadho kuom migawo ma ochung' ne somo ma pacho ka ikwayo mar chwalo chenro mar taulo mag ria mondo mi ober ler kaachiel kod somb nyithindo manyiri e sub-counties manitiere e kaunti ma Siaya. Kaluwore kod jata tije maduong' mar riwruok ma Open Foundation Lydia Akinyi, sirikal pok ochwalo maromo chenro mar sero nyithindo manyiri e kinde mag ria ahinya to mawuok e kor gwenge. Akinyi olero ni thoth jopuonjre manie kor gwenge wuok e familia man kod yuto mani piny kendo onge kod nyalo mar nyiewo taulo mag ria e kinde ma gineno malo. Gi pacha to ok apar ni sirkal timo moromo e konyo nyithindogi sana sana e yore mag ritruok. To kendo gombo na nagombo ni Kata sirikal nyalo temo mondo at least higa ka higa gitemo gi gioro gimoro kaka pads ne sana sana skunde mantiere interior mopondo ahinya gi nikech nyithindo gi gia e vulnerable backgrounds to ok gin able mondo ging'iew pads e. Wantiere kata gi organizations mang'iyo nyithindo manyiri. Gin bende ginyalo donje mondo gikel sanitary towels ne nyithindo. To kata mana the area MP, area MCA, woman rep, onego bed ni mago gik ma ging'iyo mondo sanitary towels odonji moromo nyithindo manyiri. Yawuoyi oyudo boxers ariyo ariyo, nyiri oyudo panties, kendo nyiri moa e grade 4 nyaka grade nyaka junior bende oyudo sanitary towels. I'm happy for the visitors for having brought us the funds, and now we are going to be clean as we are approaching our examinations. Koro mogo donje motenore kod weche mag ohala. Onge ja ohanda swekra moro amora mibiro yiene timo ohala e geng apaya mantie e chuny boma ma Nairobi, magin apaya ma Moi Avenue kod kuonde moko ma oteno apaya ma Tom Mboya Street. Chik ma kama ogol kod gavana mar kaunti ma Nairobi Johnson Sakaja, ma okoni chikno chako tiyo odiechieng' ma kiny tich ang'wen. Jafwambo marwa James Okoth nigi ler mar wachni. Kinde machuok kende bang' askeche kaunti notimo apedha ne jo ohanda swekra e bomano, apedha ma bende nokelo lal ne thoth jo ohalago kendo kelo ng'ur mapek e kind jopiny kod kata mana e kor mbui. Gavana ma kaunti no koro okumo jo ohanda swekra timo ohala e chuny bomano kendo kata mana e geng apaya manie chuny bomano kochakre odiechieng' ma kiny, kowacho ni onge timo ohala e kind Tom Mboya Street nyaka Moi Avenue. In fact, from Tom Mboya coming up to Moi Avenue, hizo lanes ina connect to Moi Avenue, coming up, we will have no hawking there, no street business there. We will find another place. In fact, maybe they should be given the priority on the back lanes, because we have a plan for that road. We have received billions from investors, from the French Development Agency in Liquor Paris, tunafanya BRT. We are going to expand that road to be walkable, because I'm not just taking care of you, I'm also taking care of the Kenyans who are walking. Those who own shops are also taxpayers. So everybody must get their piece. We can't favor one group over another. Sakaja wacho ni siem makamano ok ogeto jo ohanda swekra kaluwore ni jo ohala maloko e chuny bomano be nigi ratiro mar timo ohala e alwora kod lwasi makare kaka jo ohala mamoko, ka bende omedo ni kuom ndalo mar dweche 3 mabiro jo ohanda swekra ibiro mana yienegi chako ohala saa 10 mar odhiambo kuonde ma oyangnegi. For the next 90 days we'll allow you to start at 4. If we see you going against what we've agreed on the roads, on the sizes, on people coming up here, tutarudisha iko 6. Mi kuna siku nakuja asubuhi na drive, mtu anatandika Moi Avenue 7 am. Aliniona tu akasema tu pole governor. Anajua makosa yake. Sasa unatandika saa 1 ndo tukimbizane siku mzima. So one person will spoil for you. 4, kuna watu wanatoka kazini wakienda nyumbani nini. Siemno biro e kinde ma jopiny pod ywago pek mar ngima ma bende orocho weche mag ohala e kinde ma jopiny giwegi, ka bende ma e piny owacho mar hustlers kaka ne osingnigi e kinde kampen. James Okoth, Ramogi TV. Jatatije kambi mar Kenya Pipeline Company KPC Joe Sang oseyango kenge ma giseketo neno ni ohala mar sombo mauta kokalo e nam Lolwe nyaka piny mar Uganda omedore kokalo e odundu mar Kisumu Oil Jetty. Oyango ni dwaro margi maduong' en neno ni giduoko chien kwan mag terende mag kowo mo e yor apaya, gino mabiro konyo duoko masiche mag apaya bende chien. Sang wacho ni nyaka gie sani Kisumu Jetty osesombo mo maromo lita 30,000 nyaka ei piny Uganda kokalo e nam Lolwe higani, kendo gimedo sero kembe mamoko ma pacho ka mondo mi oti kod odunduno e kowo modhi maggi. The Kisumu Oil Jetty was not used for some time. We started using it from early this year. And the reason is the Uganda side, which is on the side of Entebbe, they were not ready. They are now ready, and we've transported over 30 million liters of petroleum products via the lake. We are then able to reduce the impact again on our roads. It's safer and it's very efficient in terms of time. In coming months, we are looking forward now to fully launching it, and it will not be able to serve, apart from Uganda, it's now closer to serve the customers of Rwanda, Burundi, and DRC. Ageno ni an ok awiro makeup mang'eny ahinya. An gadier ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagya in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. An aheri ahinya Prita, to kendo gimoro amora e wiyi mora. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagya in Luo on Viusasa.com. Mano ber ahinya. Ee, era mit, era odak e kindwa. Bedo ni ng'ato nikod tuo mar kansa ok onyiso ni ong'adne buch tho. Lim od thieth mantie machiegni kodi mondo pimi kata otimni screening. Oteni okelni kod Royal Media Services. We care. Unga nyororo kwa ugali moto, keto kwa masonko. Basi unga ni gani? Niambie ni gani? Unga ni gani? Kama sio Raha Premium. An Bahati ne ging'iya ka mtoto wa mama, tinde giluonga mtoto wa Kavagara. En mogo mayom, rachar, dum mamit, to yudre kamoro amora. Kwa raha ya familia atiyo gi Raha Premium. Setting up a fundraiser is now just a click away. Visit www.saidika.co.ke and start your fundraising journey today. Medical emergencies, funerals, weddings, supporting your church, school, or corporate needs, Saidika makes fundraising much easier. Once you visit www.saidika.co.ke, select Start a Fundraiser and watch your cause come to life. Share your fundraiser with friends and the global community for seamless support. Donate and receive funds easily through mobile money, debit, or credit cards. Dial star 802 hash or visit www.saidika.co.ke and be the change today. Saidika, connecting hearts, changing lives. Together, we make a difference. Odhi nyime kocha mar volleyball mar jok ma mine mar KCB Jafeth Munala oyier kaka kocha manyien mar Malkia Strikers. Munala okawo thuolo mar Paul Bitok ma sani en jalup jakom mar Kenya Volleyball Federation. Nyaka chop yiero mare Munala nyocha ne en jalup kocha mar Malkia Strikers. Yiero mar Munala olandi gi jagoro maduong' mar Kenya Volleyball Federation Ismail Chege. Odhi konyore gi kocha mar Kenya Prisons Joseph Barasa kod mano mar Kenya Pipeline Paul Gitau. Hannah level again. Oh, thunderous. Good dipping serve, but again well kept up by Kobata. And that's another great swing from the... She'll try again, but the block was ready. So Moim, oh yes, measured expertly. A spike to draw level. There's the pass. Here's the set. And that's not the best one, and she's put it straight in the net. And came in reluctant.